VOJ. An aparo ni wan kaka jo Kenya nyaka wabed piny mondo wawuo. Kamora mora ma koko nitie wache maloso ga mbaka maloso kama ji ok winjre. Kati ibed mana ni ipogre gi jaodi e ot Victor. Nyaka udwar thuolo munyalo go bedo go piny mondo ung'e ni to koth nochako go wi kanye. To kodhni unyalo time nang'o. Emomiyo an anyalo wacho ni e situation ma wantie sani nyaka jo Kenya bed piny mondo go mbaka. Mondo wanen to shida wani kanye to wanyalo loso gi nang'o. Emomiyo kipenja anyalo wacho ni gima ne jakom wacho statement mar jakom ema gima nyalo konyo sani nikech kok ji ogo mbaka to ji dhi winjre nade nikech dhano osepogre paro jomoko ywayo kadhi koni jomoko ywayo kadhi koni ere kaka waket ji ariyo gi jok ma ok winjre gi piny mondo mi wawuogo and paro ni mane yo makwaluwo to wanyalo gonyo and it has happened before ok en gima kawuone kwa chako Kenya osebedo gi weche mang'eny to ji osebet piny mowuoyo madhano owacho ong'ogo gik moko duto te manie chunygi ma ji oloso wach ma ji obet maber ma kendo Kenya obede e kwe ni neno ndalo mane 2008 2007 ka Kenya ne nie koko makama donge ne jakom mane yware gi Kibaki ne gibet piny ma giwuoyo bang' mano ne giwinjore ni mondo gitim ang'o gilos sirikal mar barwabar sama ne giloso sirikal mar barwabar donge Kenya noduogo mobet mokwe kendo king'iyo historia mar Kenya kata king'iyo tena mar loch mar jatend piny mosenindo Mwai Kibaki ibro yudo ni ndalo manotiye maber kuom tamne mar higni 10 the last 5 years manutie mane gitiyo gi jakom e barwabar mane tam manutie maber moloyo tam moro moloyo higni 5 manokwongo tiyo omiyo go mbaka en gima ber